kaunti ma Kisumu. Dr. Kach, amosi ni misawa. Mose nyikwara mogi no yawre urainya benda Mose we studio ma Nairobi ni beru urainya waikore network. Erokamano ahinya Dr. Charles Sakach, jalony weche mag somo ma bende biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Dr. Charles Sakach, achak mana kodi kintiere kaunti ma Kisumu, duoko mar penj mar KCSE mano mar higa mokalo. Kaluwore kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu, wacho ni kipimo gi duoko mar higa mar 2022, nenre ni jopuonjre notimo maber e penj mawang'ne. Akiani kaka jalony weche mag somo, nyiswa kaka kaluwore kod in, pachi kaluwore kod duoko mano mar penj mabende nochiwo dweche manyoro. Gima nyalo wacho ni kaluwore gi duoko ma nyoyudore nyoro to gima noyudore higa mokadho, aneno ka higa ma wantiere ni result ma nyowuok nyoro mar higa mokadho aneno ka wuok maber nikech namba omedore maduong'. To namba ni omedore nikech aparo ni nitiere changes moko ma otim kata mane number of subjects to gi gik machalo kamano. Omiyo aneno ka fuong'ruok ma nyicha giketo no, omiyo aneno ka performance bende beto dhi malo matin. Mane gima nyalo wacho kuom sani. Erokamano ahinya, bende lokruoge mopogore opogore